Machiegni kendo nyakora Mgajwang' chenro en rameny piny kidieny mar ariyo wadonje twak mar rameny piny. Kabende odhiambo ma kawuono wadwa go mbaka e mago motenre kod yedhe mamero ji. Ripot mogol gi NACADA nyakora Mgajwang' nyiso wach ma bende nyalo kawo chuny oganda gi paro wira ni nyithindo ma johigni 6 nitiere mago mosechako tiyo gi yedhe gi mamero ji. Wadwa ni wayude puonj motenre kod yedhe gi. Kabende kaka inyal tim mondo mi orakruok gi wachni e skundewa kata e gwengewa, e utewa, e mierewa nyakora Mgajwang' en twak mabende chakore sechegi kabende watudo achiel kachiel gi Perpetua ayanga ka nitiere e kaunti ma Kisumu nyakwara Mgajwang'. Perpetua oimore iriyo nade? Nyiswa ni to Kisumo iriyo nade odhiambo ma kawuono machiegni e chenro ni. Erokamano. Mana kaka isewacho, nyingena gin Perpetua Ayanga, ka e boma mar Kisumu. Kisumu okwe, ok aneno gima dikeroch kwe moro amora. Wan maber kendo odiochieng' obedo mano dich kabisa kendo maber kabisa. Ayudo penjo mopogore opogore Perpetua kotenore gi wechegi mag yedhe mamero ji. Ng'ato penjo ni gin yedhe aina mage mamero ji? Miwa kidieny mar yedhe gi. Giting'o yedhe mage gi mage gi mage kapok wadonje e kuku mar twak ma kama. Ka dang' wawuo e yedhe mamero ji, ng'enyne ma wang'eyo kabisa, wanyalo chako kod kong'o. Ma e yath mokwongo kata gino mamero ji ma apani ong'ere matut ei Kenya mangima. Wan kendo gi yedhe moko machalo kaka njaga, nitie mago mi ikwoto, familia mar njaga giri, nitie moko michuoyo, nitie moko mapani iywa gi um, kata moko mikete bwo lep. Gigi gin gik manie alwora marwa kendo gidhi gi nyinge mopogore opogore e communities, to samoro ginyalo lure gi kuma ng'ato ae. Samoro nitie gwenge moko mibiro yudo ka nying jaga opogore, to kata mana ndawa. To kata ka wang'iyo gi jowa matinde, matindo ma pod a piny, tiyudo kaka lugha gi medo lokore kila mara. Wachak waler ni riwruok mar Dental and Medical Board be wacho ni yedhe te kata maka mimiyowa e osiptal gin gi potential kata mana gin gi ginyalo chopo okang' ma ng'ato nyalo tiyo kodgi e yo marach. Gin mako mong'ere kaka prescription medicine, to nitie okang' ma koro kochope to chako lokre yath manyalo mero ng'ato. Omiyo yedhe te kaka kata kizungu wacho ni all drugs gin gi potential kata okang' ma kochope to nyalo mero ng'ato. Erokamano. Perpetua, nonro bende nyiso ni nitiere medruok e tiyo kod yedhe mamero ji.